Apako Yesu, Nyasaye malich moloso thuolo kawuono gokinyi masani mar wuok tich. En ng'wono Nyasaye mondo wachak wachop e studio ke gokinyi sani. An kod wach matin ma Nyasaye kawuono orago jawinjo kama intie. Kendo abo kawo thuolo matin mondo walam Nyasachwa kuom wach manade ma Nyasaye orowago. Kendo kama intie, lok chunyi mondo walam Nyasaye. Agoni erokamano Nyasaye moyawonwa odiechieng' mar chako juma mar wuok tich gokinyi masani. Ang'e gik madongo kod chenro mabeyo mise pango ni jawinjo nowadwano, ni mama, ni nyithindo kod ng'ata mokawo thuolo mondo winjwa kawuono. Nyasaye ka wabet piny kendo wadwa puonjore weche mwadwa wacho ber mondo tawa itelnwa idong'nwa chien e nying Yesu Kristo. Amen. Fwa lweti kama intie jawinjo ka Nyasaye okelonwa weche mabeyo monego wapuonjre. Kawuono wadwa puonjre wach matin ahinya e kitabu misebet kisomo kendo kitabu ming'eyo pile pile. Kawuono ema Nyasaye omiya wach mondo abia por kodi wach kawuono. Adwa wuoyo kodi ndiko matin mar Zaburi 91. Kendo kanyo ema Nyasaye orago ni en kod duoko kuom ng'at achiel man kod dwaro kichako wik gokinyi masani. Nyasaye oikore kod gik mabeyo kuom ng'atno ma chunye chandore, ng'atno mosekoso geno, ng'atno mong'eyo no onge kama onyalo dhiye. Kata ka ji ochiew gokinyi chieng' wuok tich to okia kuma onyalo chomo. Nyasaye no kod duoko ka wachako wigni. Nitie chenro mabeyo ma Nyasaye osechanoni, kendo kibet mos Nyasachwa kod duoko. We wawinj gima Muma wacho kawuono. Wiye malo ondiki maler ni dak e tipo mar Nyasaye manyalo gik moko duto. Karo nitie nyiseche moko mok nyal gik moko. Wan gi Nyasaye manyalo kod Nyasaye mok nyalo. To kawuono wadwa wuoyo kuom Nyasaye manyalo gik moko duto. Ineno kidak e tipo mane? Ineno kiwuotho e tipo mane? Mavul mane moumo tiponi? Nitie tipo moko mok nyal gimoro. To kawuono Nyasachwa dwa kelo konyruok ni jomodak e tipo mare. Kendo ng'at modak e tipo mar Nyasaye en kod thuolo mar chiwo kwayo ne gi ywakne. Be en kod thuolo kama inyalo winjie dwaro mare. Nitie nyiseche moko ma onge kod teko. Kendo jomodak e tipogi ngima gi bedo marach moloyo. Kendo gik ma gichano ok timre maber. Nitie tipo moko mano ketie kijende kane donje piny Nairobi. Nomiye gik mosoyo fuko kendo moko ni nang'o. Moko be ne gin mag dwaro tich. Kendo nosiemni ni kochopo chieng' wuok tich gokinyi sa 12 ka poko moso ng'ato kendo poko ologo. To moko nowiro go wengene mondo wuok kodhi e manyo. Mago kosekelo konyruok. Nitie moko nyiseche moko mani tueyo. Ma itueyo e nungo moko itueyo e bat. Ma kochopo wuok tich ka nyidhi e kambe kidwaro gimoro. To nyisechego ni paro nyalo migi konyruok. Wawuo kuom Nyasaye mar adier ma ka ng'ato odak e tipone to nyaka oyud konyruok e ngimane. Kendo en Nyasaye minyalo tim neno kuome. Nitie nyiseche mosetem ma ji odak kuomgi. Moko nyokel kogol Tanganyika, moko nyogol kogol Mombasa, moko nyokawe pinje mag Kitui, moko nyomanye thurwa e piny Alego. Nyiseche maonge teko, yani nyiseche maonge chia, nyiseche mok tim neno kuomgi. Adwa wuoyo kuom ng'ama odak e tipo mar Jehova manyalo gik moko duto.
magima onge nyalo betie. Karo nitie nyiseche mok nyalo. Kendo gini nyiseche makata ka ng'ato nugo, to ng'atno nyaka nyiere ngimane te. To nitie Nyasaye achiel maka ng'ato odak e tipone, to nyaka obed kod neno. Kawuono nitie Nyasaye madwa wuoyo kuome. Kendo mae wach maduong' ma Jehova orago gokinyi, kata ka kori bet piny sani. To nyaka ipenjri to in iluwo Nyasaye mane? Iwuotho kod Nyasaye mane? Dhoot miduong'ono en mar Jehova mane? Nikech karo nitie nyiseche mok nyal gimoro. En Nyasaye ma ka in go to duoko onge. Tadwa wuoyo kuom Nyasaye achiel mane ochweyo polo kod piny. En ka ng'ato ni kuome, to nyaka ng'atno bed kod neno. Be ineno ka nitie gimoro minyalo dwaro kuom Nyasaye manyalo gik moko duto? Be nitie wach moro machandi ma kawuono inyalo penjo Nyasaye manyalo gik moko duto? Be ineno kamidakieno kata nyithindo mibet gogo? Be ineno ka ginyalo dak kod Nyasaye manyalo gik moko duto? Karo nitie nyiseche ariyo. Nitie mok nyalo kod manyalo. Koro wawuo kuom Nyasaye manyalo duto. Ndiko lero kama: ng'at madhir Nyasaye maduong' moloyo mondo oyud resruok. Kendo ng'at mosiko e tipo mare ng'ama nyalo gik moko duto nyalo wacho niya, inie kar konyruokna kendo inie ohingana, inie Nyasaye mageno kuome. Apako Yesu. Ng'ama dhi ir Nyasaye no nyaka oyud resruok. Nyasaye mawuoyo kuome ni, ng'at madhi kuome, ok ojalishi ni in e ngima mane. Ok ojalishi ni in kod cases mage. Ok ojalishi ni in kod lwenje mage. Ok ojalishi ni weche mage mumaki. Ok ojalishi ni in kod tuoche mage. Ng'at madhi kuome Nyasaye no nyaka obed kod resruok. Me Nyasaye mang'eyo makawuono wanyalo bete tipo mare. En ka ng'ato dhi kuome to nyaka oyud resruok. Ok ojalishi ni en resruok mane. Gimiremo, gimichando, gimidwaro inyalo yud kuom Nyasaye manyalo gik moko duto. En ye kivul makawuono wawuoyo kuome. En koumo ot, kendo ka jo odno donjo kuome, to jo odno nyaka yud gima ber minyalo ne. Be Nyasaye mawuoyo kuome ni nyalo rwaki e ode ka, bo nyalo umi e ode ni. Be inyalo donje kivul mare. Kawuono gokinyi sani ine misebet kod wach moro, iserito Nyasaye no, karo ne pok idonjo e tipone. Ng'ama odonjo e tipone gochunye ma iye gi ngimane, moting'o family modonjogo e tipone, nyaka oyud resruok. Iwinjo nade ng'at Nyasaye? Kata ka wawuoyo sani, be nitie wach mineno minyalo tero i Nyasaye no kama entie no? Jehova oikore. Odwa dak kod ng'at achiel. Odwa umo nyathi moro e odni. Odwa umo dichuo, odwa umo dhako. Obiro umo kanisa. Jehova no ng'ama odhi kuome to yudo resruok. Wapimni wach moro. Kawuono Nyasaye dwa kelo resruok. Nitie nyiseche moko ma kochiwo chike to jachien bedo jarit jogo. Chieng' moro kawuotho, wapimni wach moro mos. Aneno mama moro ma janeko ma wiyo janyo, to iye to duong'. Apenjora, mama ma janeko ni oyudo ich kanye? Oumore kod gunia, oolo oil e ngimane. Mago chike manomiye e piny jochiende, ni nyaka wuoth duk, nyaka tuo gunia, nyaka luokre kod oil. To hono maduong' noko nyal dhi e osiptal ka en kod ich bang' dweche 9. Kendo inyalo po konyuol ka piny mudho mag chikego Jehova rite kanyo. Ta penji gimomiyo ok inyalo yudo konyruok mari e nyim Nyasaye nikech ang'o? Ichung' nyamakara,
ilamo Nyasaye mok kel konyruok to idwaro Nyasaye mar konyruok. Kawuono nyaka igol tiendi achiel mondo donj kuom tielo mar Nyasaye makelo konyruok. Gimomiyo konyruok ni ok bi ichung nyamakara. Nitie nyiseche ariyo. Nyasaye mar Baal mok nyal kelo ngima, be ok nyal kelo rasruok, be ok nyal kelo duoko. Tiendi machielo ni e pigno. Kendo kawuono kawuoyo kuom Nyasach resruok, Nyasach hono, to nyaka iting tiendi mondo iyud resruok sani. Iwinjo nade jawinjo? Be Nyasaye nyalo resi kawuono sani? Nyasaye mar adierno owacho niya, tipo mare ni kod teko ma ka ng'ato donje to yudo ngima. Ineno nade? Gokinyi sani kawuono onge kumidhiye kech tich nokethore, nyithindo kwamo, onge gima inyalo timo, ipenjo kuma konyruok mari nitie. To ndiko lero ni ng'ama odak e tipo mar Jehova, ng'ama tiyo ni Nyasaye, ng'ama chunye dwaro Jehova, ng'ama ong'eyo Jehova ni kod dwaro Nyasaye nyalo rese kuom gik manade machando ngimane. Ndiko wacho kama 91 verse 2 verse 3, Nyasaye nokonyi adiera kuom masiche duto mopondo kendo kuom tuoche manego ji. Iwinjo nade? Nyasaye bro konyi adier kuom masiche. Chandruok machielo manyoluwo machielo no, kes machielo manyoluwo machielo no, wach machielo manyoluwo machielo no, bura machielo manyoluwo machielo no, koko machielo manyoluwo machielo no. Nyasaye nokonyi adier. Mano ng'ama odak e tipone, mano ng'ama ok ochung' kara, mano ng'ama chunye odolore, mano ng'ama osekwayo Nyasaye, mano ng'ama ong'eyo kivuli mar Jehova. Nyasaye nokonye adier. Be ineno ka wigni nitie breakthrough? Be ineno ka wigni nitie gima Nyasaye dhi timo? Be ineno wigni ka Nyasaye dhi yawoni yo? Be ineno wigni ka Ruoth dhi goli e pien mar kitanda mar midekre? Be ineno wigni ka Ruoth duoki dala mondo dhi tim gik mane ipango? Be ineno wigni ka Ruoth dhi yawo cases gi lwenje manyo in-go? Be ineno wigni wik michako mar juma wuok tichini ka Nyasaye ni kod chenro moro maber? Jogo modak e tipo mar Jehova no, Nyasaye nokonye adier kendo kuom tuoche manego ji. Ineno tuo manyodonje dala, tuo machando mamu kata wadu no, tuo machando wuonu no, wik mwachakoni, jogo modak e tipo mar Jehova, Nyasaye bro reso gi adier. Be ineno ka wigni tuoche machando ji, Nyasaye dhi golo kendo me wik ma Jehova dhi kele konyruok. Nyasaye dhi kelo ngima kuom tuo moro amora mani kuom nyithindo. Obed tuo momako jaduong' e dala, obed tuo momako mama, obed tuo machando ji e dala, obed tuo machando ngimani, kata tuo momako jaot, mano tuo momako jaodi no, kata mana momako min odi. Nitie Nyasaye wuoyo niya e 91 matindo 3 nochango tuoche go duto. Iwinjo nade kama intie? Donge thuolo mari mondo idwar Nyasaye manyalo gik moko duto en kai gokinyi mar wuok tich? Nyasaye no dwa timo gimoro, owadwa kata nyaminwa. Be nitie gima inyalo pondogo e kivuli mar Jehova? Nyasaye no ema nigi teko. Nitie nyiseche maonge ngufu. Be nitie nyiseche ma konyruok onge ngima. Be nitie nyiseche mok kel konyruok. Tawuoyo kuom Nyasaye manyalo kelo konyruok. Ng'ama odak e tipo mar Nyasaye maduong' manyalo gik moko duto nyaka obed kod neno kuom gik madongo ma Nyasaye nyalo timo. Me wach ma Jehova orago ni kawuono wuok tich gokinyi nitie gik madongo malich ma Ruoth dhi timo.
kichako wuok tijini nyaka ng'ato bed kod neno kuom Nyasaye manyalo duto. Nitie nyiseche mok nyalo, gin nyiseche mitweyo ni nyoroche, moko gin mimadho, moko gin miwiro go wang', moko gin midonjo go tije, moko gin imoso go ji, moko be luokruok go, moko be nigi sagi mitimo go. Tawuoyo kuom Nyasaye achiel makadhako yie sani mano neno Nyasaye no go wang'e to onyalo go chonge piny mopimne gik machando chunye. Ka dichuo moro neno wachno onyalo go chonge piny mokalo jodolo. Ka jadolo moro neno wachno onyalo go chonge piny mopim wach machando chunye no. Awuoyo kuom Nyasaye achiel man kod teko ma ka ng'ato dak e tipone to en kod duoko. Owuotho ka en kod geno ni nitie duoko manyalo wuok e kor wik michakoni. Memo mi Nyasaye ora kawuono koneno ka chuny jomoko dolore, chuny jomoko chandore, chuny jomoko ywak, chunje moko go uwi, onge kar konyruok. Jomoko seol gi maisha, moko paro kaka nyalo dhi dala, moko onge kaka chulo ot Nairobi ka, moko onge kaka chiemo dhogi. To Yesu mawuoyo kuome mar wuok tich gokinyi sama chalo kama ni kod chenro mabeyo e ngimani e wigni. Me wik ma Jehova okele konyruok. Iwinjo nade owadwa? Kata kawuoyi iwinjo nade? Nyaminwa iwinjo nade? Kijana matin iwinjo nade? Kata ka nyolor skul to in kod geno iwinjo nade? Kata kodong' muda matin to negi go step mbele iwinjo nade? Ine mawuoyo kodi sani kamibetino kaminenano be nitie wach moro ma kivul ma Jehova nyalo umigo ma kawuono ibed kod dwaro moro. Me wach ma Nyasaye orago kawuono ni wigni Jehova ne kod chenro, wigni Nyasaye ne kod mpango, wigni ema Nyasaye ne kod duoko. Me wik ma Jehova dhi time gimoro. We bet in mesema nyotich gaminga. Me wik ma breakthrough nitie ma Nyasaye dhi time gimoro. Me wik ma promotion nitie. Me wik ma Nyasaye dwa time gima ber ma pok notimore. Be me wik midhi time maendeleo no. Me wik ma short list mari nyalo wuok. Me wik ma tenda miserito no nyalo wuokie. Me wik ma Nyasaye dhi ting'o odi malo. Be me wik ma Jehova dhi pogigo wasigu. Me wik ma Nyasaye kele warruok mari. Me wik ma Ruoth dwa changie. Apenji ni ya be ine tipo mar Jehova, tipo manyalo gik moko duto. Inyalo ng'eyo nyasechegi kawuono, inyalo pogogi. Wan kod nyiseche ariyo, Nyasaye mok nyalo kod Nyasaye manyalo. Kata kawuoyo wigni owadwa ineno nade? Achiegni mondo alam kod Jehova. Apenji mos kama intieno, be ineno gimoro manyalo timre wigni? Be ineno wach moro manyalo timre wigni? Awuoyo kuom gik mosekwamo ma chunyi osegoyo. Isepenjo kuma inyalo yudo Nyasaye manyalo kelo konyruok. Jomoko nyosiemo ni nyiseche moko Tanzania nyo idhi kuro onge konyruok. Nyo in piny Mombasa ng'eyo. Kata kawuoyo sani to gino kumiketo no ing'eyo. Ang'e ni bro wang'e gi kawuono go mach mager. Kendo gigo moko bro wite takataka. Sama wuoyo tang'e ni nyalo ketli. Moki wuotho go e del nyaka kabeti. Sama wuoyo ni me wik ma Jehova opange kelo konyruok. Nyasaye ok nyal konyi ka pod gino nie dendi kanyo. Ruoth ok bi konyi ka gimoro nie kabet kanyo. Nyasaye ok bi konyi ka pok igolo gimikete otno. Jehova ok bi konyi ka gik moko mano iwiro rigogo pok iwang'o. Wapimni Roho Maler wuoyo koda ni Nyasaye ne kod konyruok kawuono gokinyi sani. Me wik mar breakthrough, me wik ma Nyasaye opange duoko mari. Iwinjo nade owadwa? Iwinjo nade nyaminwa? Iwinjo nade? Aneni iwinjo nade? Be wach ma weni ineno ka chal kod wach ma nyalo mi konyruok. Ang'e ngima misekale. Me wik ma Ruoth dhi lose dakni mosekethoreno. Me wik ma Nyasaye dhi mi nyathi miseywago kuom kinde mang'eny. Me Nyasaye mar adier mowacho ni dwa kelo konyruok. Enogoli e chandruok kendo enoresi kuom weche duto. Wach moro amora machando chunyi no be ineno. Nyaminwa akena wuok kodi mos nade mondo iwinj wachni maber. Be ineno ka me wik ma Nyasaye nyalo kelo resruok nyathino. Ang'eyo kuonde misewuothe kaka wiye norundore, gik momadho, osiepe mowuothogo, lweje ma en go, koko ma nyathino nogono.
bayo manyathino bayo gogo, group manyathino donjeno, beneno ka wach moro nyalo loyi bigo chonge piny, mi luonge nyenge nyathino kawuono gokinyi sane, mi wach ni Nyasaye winjo no me week manitie konyruok e ot ka, donge neno ka nitie gima Nyasaye dwa timo. Apenji mama kama intieno, nyathini mineno ka wach ni okwamono, donge inyalo go chonge piny kuom Nyasaye manyalo gik moko duto, donge wachne nyalo yawore sane me wik mar ruoth okele konyruok. Iwinjo jaodi mosekoso tichino, kata kosewuok odhi e manyo, into ero podi dong iwinjo ka wuoyo kodi sani, donge inyalo go chonge piny, inyalo kawo yie mar ot mar dala, inyalo kawo yie mag nyithindo mondo Nyasaye mar resruok okel ni resruok. Owadwa, iwinjo nade? Iwinjo nade? Ine misekoso tich kuom miaka 2-3 mokalo, kendo isedwaro kibarua kinyalo yudo. Ineno ka pachi gombo mondo idhi dag pacho, be nitie wach moro miwinjo mani gogo chonge piny kawuono, miwacho noyo asewinjo wach moloya kod bura, karo nitie Nyasaye manyalo gik moko duto, karo nyiseche moko nitie mok nyalo, nyani Nyasaye majo ukambani nyoko timo, nyatemo nyaka moko, nyaka piny Rongo, nyadhi e piny Alego, nyaka Ugenya, nyaka Uganda, nitie nyiseche manyaromo go to nyoko timo. To kawuono gokinyi awinjo no me wik Nyasaye bro time gik moko. Iwinjo nade? Owadwa, ine mawuoyo kodi, iselokone kanise, wach mawuoyni osemi isedhi nyaka kanisa 3, 4, 5, isewuothe crusade, kendo crusade madongo be isedhi, pok iyudo duoko. Donga nyisi ni nitie Nyasaye manyalo gik moko duto, Nyasaye manigi teko, Nyasaye mosingo nudwa konyi sane. Memo mi awacho nukora wuok kodi mos, be kikateri kod haraka, be atem pimo ni nitie Nyasaye manyalo te. En ka ng'ato yie kuome, ka dichuo yie, ka dhako yie, ka kijano yie, to duoko yudore sane. Me week mochuna mondo awuok kodi, kendo awuoyo kodi mos mondo winjo bed maber. Yesu no nikod duoko. Awuoyo kod ng'ato moserito duoko, kendo awuoyo kod ng'ato mageno ne oselala. Awuoyo kod wadwa moro makata kichako wuok tich chieng' wuok tich to kia kuma nyalo dhi dware kibarua. Awacho ni Nyasaye mawuoyo kuome ni kod duoko sane, kendo adhi lamo ni Nyasaye kapok iwuok. Kawuono ka niduogo nono, me wik manyaka Nyasaye ndiki, kendo ang'eyo ni biro bedo janeno, ba ang'eyo ni biro gona sim kuom weche mawachogi ni Yesu otime wigini. Me wik mar hono mar wuok tich mokwongoni Nyasaye dhi timo e wigini kapok orumo. Gik misegenogo, cases osechendigo, lwenje misebetiego, weche mag lo mag dala, cases mag dala, gedo mosechandi, nyombo misegombo, pesa ni motwere, weche ni momokogo, lwenje mag nyithindo, kaka ngima nyithindo sekalore. Yesu mawuoyo kuome ni dwa timo hono. Wasom ndiko monda go kodi kuom wach manade ma Nyasaye dwa dhi timo. We wasom ndiko e 4. Eno umi gi buombene mini ni ywe tipone gi kwe. Adiera ne biro bedo ne kokumba kod gike mag lweny. Nitie ng'ama iumo kawuono, kendo Yesu dwa chiwo kinga, en okumba. Onge ng'ama biro chope dala ni owadwa. Mama onge ng'ama dwa chope ngimani. Nyasaye dwa umo ng'at achiel, ng'ama chunya selokore. Ineno nade owadwa? Be wach mawuoyo kuomi ni, wach matemo lero ni, ineno ka Nyasaye nyalo umo odi ka? Ineno ka Nyasaye nyalo umo ni nyithindo? Dichuo ni ineno ka Nyasaye nyalo ume? Dakni ni Nyasaye nyalo umo? Be ineno Nyasaye mar adier mawuoyo kuome? Ineno wach minyalo umo? Ngimani no gi tuoche mosechandigo, be ineno ka Nyasaye nyalo umo? Isetemo hala to dhi to duogo, matienda no lwar ok chung' malo. Kawuoyo kuom Nyasaye ni, be ineno ka tijno inyalo um sane, ma tijno ber kod teko. Owadwa, in mawuoyo kodi mos, be ineno ka tijno inyalo um? Kikawo gima nomi mar kinga no be wito piny, miwacho na usewinjo Nyasaye manyalo umo tich, Nyasaye manyalo umo dala, Nyasaye manyalo umo nyithindo. Iwinjo nade owadwa? Wuok tich ma kawuono
Nyasaye ora kod weche matek, yani gik ma Jehova dwa timo e lela e wigni ka ji bedo joneno ma ng'ato timie neno kochung' yod Nyasaye bo wach nooyo. Aseneno duond Nyasaye, asewinjo wach Jehova, aseneno gik ma Nyasaye timo. Memo miyo koro sani adwa lamo ni Nyasaye ng'at achiel ma chunye nego dwaro. Owadwa kama intie, nyaminwa kama intie, owadwa kama intie, nyaminwa kama intie, ting' lweti malo, nikech aneno karo maler chuna ne soro mondo konyi gane chonge piny. Aneno karo maler chuna ni gane chonge piny. Ting' lweti malo. Nyasachwa dhi timo wach moro. Era lamo ni Nyasaye, agoni erokamano Ruoth. Nyasaye molo nyiseche, amina Ruodh Sabato, mama no chunya nyasore, Jehova ma jaumo mier, Nyasaye ma jaumo nyithindo, Nyasaye ma umo jomodak, Nyasaye ma jaumo tije, Yesu moloyo cases, wuon polo kod piny, mama no chunya dembore, sechandore kuom yuak, owadwa no chunya nege yuak, wach no sechamo chunye, onge kwe, Nyasaye ma jamul ji, kwayi kaka dhano ruodh ngima, Jehova mane kod teko, ogochonge piny kuom neno, an kod yie malach, mafuta mar pulo nyalo luor kuome, mondo ngima ne ochako bed maler. Lami kan kod geno, ni Yesu nyalo duoko geno, geno ne mayando selal, Nyasaye nyalo miye geno sani, ka chunye no dwari, Jehova mane kod teko, alami ka chunye odembore, ang'e gik madongo mitimo, aseneno lweti maduong', mulo wadwa na kama onindeno, mulo osiepna no kama tuono, mulo osiepna no kama onindeno, mulo mama no kama tueno, chunge malo, gole kitanda mamidekre, gwedho wadwa no, gimo dwaro no, Nyasach polo gi piny, chiune, gwedhe, ting'e malo, miye gimomanyo, gi sani, Nyasach hono, chunge nyathino kama nitieno, ing'e tuo machande no, Nyasaye nyalo change, nyalo ting'e malo, chungo minwa no, kama entieno, mayore ne okwameno, magiki okwameno, chung chunye malo, miye gimodwaro no, chung jaduong' no, kama entieno, kama onindeno, Nyasaye madono, miye gimodwaro no, par nyako no, kama entie college no, kama osome university kanyo, ng'eyo gik moko kodonje wiye, rieko mane en go semaye, Nyasaye ma jayawuyo, sani keto bwongone, pidh gik modwaro, par nyathino, kama owuotheno, kata ka en gi stress, nyalo golone oko, gole obadho, gole lwenje, gole kong'o, gole nyasore, dawa ya kilevya, anyono gite, awachone ya, ngima ni mondo lokre. Nyasaye malich, sewinjo kwayona kod dwarona, ing'eyo gik mochando, ing'eyo gik modwaro, e nying Yesu Kristo, amen. Fwa kamae ng'at Nyasaye, agoni Nyasaye malich erokamano, ma wuoyo kodi en Bishop Francis Opel, mar African Revival Center of East Africa, Kayole, kichopo Kio stage, gona namba sim mara 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Nying'wono mar Nyasaye, gweth mar Nyasaye, hera mar Nyasaye mondo sikodi, warom wuok tich okinyi makama, sama kama, pile pile, ng'wono ni mondo ume chuth, kendo gweth mar Nyasaye obed kodi ndalo duto. Amen, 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 amen. Amor kodi ahinya. Amen.